Machiegni kendo nyakoro mogo dhi nyime gi weche manyien. Duol ma ochung' ne weche mag lope pacho ka The National Lands Commission ochiwo thuolo ne bad migawo ma ochung' ne weche mag KOP e puothe National Irrigation Authority mondo odhi nyime kod chudo mag jogo manochiwo lopegi mondo ti godo e weche mag pur. Piny owacho osechiwo omenda maromo siling $68 ma idhi ti godo e chulo weg lope manochiwo lopegi e gwenge mag Lower Kuja e kaunti ma Migori. Bang' rito chudo margi kuom higni buora, geno ko nitiere ne jogo manochiwo lopegi mondo koro tige gedo mar kar purno ma Lower Kuja Irrigation Scheme. Geno ne obiro machiegni bang' duol moch wechego mag lope pacho kae, mabende ong'ere kaka National Land Commission, miyo duol ma National Irrigation Authority kata NIA thuolo ma chulo wegi lo omenda maromo $68 million. Maneja mar kor pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme Isaac Munga wacho ni chenrogo mag puodho bok mag lo kapok ochulgi koro dhi nyime. President nomiyowa around $68 million. Anyalo wacho ni pesa no wantiere godo sani and wasetudre gi jo National Land Commission ma gimiyowa thuolo mondo wadhi mbele gi chudo. Ma sani nitiere committee mane office mara ma Lower Kuja ka madhi mbele gi cheko otese mag jopur mondo mi gichiw thuolo mar chulogi. Koro watimo kaka searches mag land mondo mi wa verify gi documents mag jopur mondo wachul the right owner mar puodho. Manager ni malo Lower Kuja Irrigation Scheme wacho ni ji mamoko ma nyingi koro onge listi ma chudo weche chudo magi pod iloso kod piny owacho. Compensation itimo on priority basis. Mokwongo en kama watime operation sani ma wapure ni. Wasebedo gi pur matek, ipuro to kama ipure no wuon kanyo neno ni pok ochule. Koro wasebedo gi pur matek matin. Koro waneno ni mondo kama wapure sani wachulgi mondo wadong gi yot mar pur. Ano number 1. Kaito kuma wagero sani kaka block 1-1 and block 1-2 mane ja president obiro launch. Gimba wamiyo gi priority mondo mi kik gichung gedo. E okang' mar medo lach mar kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme, ten kar pur ni wacho ne lo maromo acres 1,200 manyien idhi yaw higane mondo jopur omed yudo puothe maginyalo pure. Sani wagero block 1-2 and kwatieko block 1-2 waburo chako kelo another 1,200 acres ma waburo pure mchele and mano en part of pesa mane president nochikowa ma mondo mi ogere contractors nitie site gidhi mbele gi tich and ageno ni by sama igani dhi rumo financial year dwe mar 6 wabro yudo ka watieko block 1-2 ma wachako keto those acreage into production. Kalore kod singo manogol ko jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare e kar pur dwe mar 8 mar higa mokalo, jotend kar pur ni mar Lower Kuja wanjo pur sani yudo mbolea machiegni kodgi kabende kata chiro mar ochele be nyaka sani koro nitie makare. Fertilizer obiro, NCPB no amiyo a warehouse kama gikete fertilizer margi and jopur wasani nyalo yudo fertilizer e bei man piny kendo machiegni mopogore kuma ne gidhi giome fertilizer mabor min Migori. NCPB bende ochako kawo space machielo ma ong'iewo mchele ma wapuro te ma sani onge japur moro amora ma diwach ni odiwo gi mchende. George Juma, Ramogi TV, Migori.